Nyakwaramogi koro wadhi adhiya achiel kachiel nyaka Kisumu mondo wane ane kaka chenro mar pogo chiemo dhi nyime. Wacha nikae na PS kidogo. Hii ni mpya sana, haikukuwa hapo mbeleni, ilikuwa directorate, ilikuwa kitu kidogo, alafu president akaona watoto wana 50% of the population of Kenya ni watoto wa Kenya, akaanzisha hiyo State Department ya Children Services by Nyakisumu. Sasa ni mpya, tuko hapo tukipanga, tukipata kuna kitu haijafanyika tunarekebisha, lakini tunaenda tukifanya nini? Tumepesha vizuri, si ndio? So kama kuna any issue, muende children officer tupate hiyo report ili tuweze kurekebisha, si ndio? Kwa mchezo amani. Alafu kuna kitu kingine inaitwa e-citizen. Wakati ile e-citizen pia kukanu, ile katika hali ya ku hiyo system inafanya kazi, kukakuwa na delay kidogo, lakini nafikiri saa hii pia zimekuwa sawa, si ndio? So you will receive your money. Don't be worried if you have not registered and you are living with children with vulnerable OVC, yes, orphans and vulnerable children, please register. Tena kuchukua tunawachukua, si ndio? Kwa sababu Kenya vulnerable, watoto ambao wako na vilema wote ni watoto wa Kenya, na sisi tukisimama hapa, hiyo kazi yetu ya kuwashughulikia, si ndio? Asanteni sana na president anawapenda. Now the leadership of the children. Mano ne en chenro mar pogo chiemo achiel kachiel e kaunti ma Kisumo ka koro wadok e sigana mokalo kama nwawachonu.